Jata cheno ma duond bura ma DCP Mithika Linturi owacho ni duond burano ok bi donjo e riwruok mar Azimio kata riwruok machielo gi sani. Koloso e kinde nyasi mar romo kod joriemb bodaboda e kachung' od bura ma Imenti North e kaunti ma Meru, Linturi nowacho ni jotend duond buche mobalo gi sirikal mondo mi ochimre tir kod ndikruok mag jokanyo mar bedo kod mbi e kinde ma gibiro bedo e mesa mar loso riwruok. Linturi nomedo ni twak mar manyo riwruok biro bedo bang'e ka yiero maduong' chiegni, kama duond burano kod duond buche mamoko biro dwaro jokwadh bandera margi. Jatelono bende wacho ni jotelo moko mobalo gi sirikal nenore ni nyalo ndhogogi. Si wakati wa kusema nani anaingia Azimio, nani anaingia wapi. Hapana. Kazi yangu ile niko naye saa hii kama Mithika Linturi na viongozi hawa tuko nao ni kuconsolidate Meru, kujaribu kuweka Meru pamoja. Meru saa hii kuna 949,506 votes ile imeandikishwa. Tunataka kusiongeza siende zaidi ya milioni 1.